Adier adiera ne waparo ni en ng'anyo mabiro bedo mamuol kaluwore ni jogo mane nyithindgi owito ngimagi e kinde ng'anyo mano higa mokalo. Ne gioro nyaka milome margi ka obila ba giyango chenro margi kama gibiro bedo ka gichake ng'anyo margi gi kama gibiro bedo ka gitieke. Ka gin margi maduong' mogik ne en mar mondo mi giyud ratiro ne nyithindgi mane owito ngimagi. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno gik mopogore opogore mane otimore. Nitiere dukni mane omonji, tesende mag obila ma bende nomonji. Kopogore kod mano bende nitiere wanyalo wacho ni joma nowito ngimagi e kinde ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro. Ne en ng'anyo manitiere kod tiende kose koro jopiny owuok awuoka oko ng'anyo, kose ng'anyo ema koro agenda mar ng'anyo nopogore? Ng'anyo manyoro ne en njama migologo President William Ruto e ofis. Njama ma ng'a mopango? Njama ma jo opposition opango. Opposition oting'o jomage? Opposition oting'o Rigathi Gachagua, oting'o Kalonzo, ing'egi en gima jo Kenya ong'eyo. Kik waketh sanwa kwanogi To wanyalo ng'eyo to nade weche ne, maber. wanyalo ng'eyo nade ni ne en njama ma gin Adwa ema ni ne mondo gipango? ajawacho ga ni kibiro e station gi tiwuoyo kor government to jata chenro ok we wach wuog e dhogi. Ber kowe kotieko to diere kanyo donje to koni iwacho kama to ok anene kama. To Aha, koro dhi mbele. weche gi ok ang' nowuog maber. Gimomiyo awuoyo kamano, mokwongo dwa ni ing'e ni jong'anyo manyoro dwachgi ne en ang'o ma gitero e nyim sirikal nikech ng'anyo mondik e katiba owacho ni ung'any gi kwe kendo kik uketh gik moko kendo ukaw ndiko andike maru mudwa ni sirikal otimnu muter ne sirikal. Onge ne onge gima kamano. Ncha giwacho ni gidwa ni ging'any kaka rapar. Rapar ok tim gi ng'anyo. Rapar itimo gi nyasi. Kane wamanyo loch Kenya ka ji notho mang'eny kabisa. To kendo bang' kane waseyudo lojno, koro higa ka higa watimo rapar. Wadhi wabedo e stadium to wawacho weche moluwore gi gima notimore no, to watimo mor to ji adhi. To rapar mitimo gi ng'anyo, mitimo gi turo dukni, mitimo gi go polis madhako gi kidi e wiye ka piny neno, mitimo gi raia go polise gi kidi, mano ok ng'anyo. Mano ok kata ng'anyo, okalo kata ng'anyo ma katiba owacho cha. To kiwinjo ute fwambo to nyocha ka ncha pok ng'anyo ochako to gisiko mana ni ng'anyo mamuol to ng'anyo to pok ochopo ma gineno komuol adier. To gikoni polis kik dhi keth ng'anyo mamuol, polis kik dhi tim ang'o. To mar ariyo, adwa ni mondo ogandana mar joluo kamoro amora ma gintie tunge luo te, wawe weche moko mag wawo ji ni ng'eyo sirikal onego mi ji tije onego tim ang'o. Ma ok e sirikal mokwongo. Nitie Kenya ka joma higni 18 notimo education monego bed ma sikunde nitie mindiko to pok ondiki. To Ruto ema nondiko ji 86,000 sani. To ji osiko mana gi weche mag moro ji. Mar ariyo king'iyo joma ne jong'anyo, wang'ni ni onge jong'anyo manodonjo gi Ngong Road. Onge jong'anyo manodonjo gi Mombasa Road. Jong'anyo te ne donjo gi Thika Road. Nyisi ni jong'anyo gi ne gia kanye. Mar ariyo, adwa ni ing'e ni polise nowang' stations 8. Stations 8 mag owang' ne en Dagoretti, ne en Juja, ne en Molo, ne en Rongai, ne en Mai Mahiu, ne en Olkalou, ne en Villa. Mago stations mane pinje mage? Jomage modak alwora mag stations? Omiyo kijaluo kigalori, nung'anyo kaka Gen Z, iwuondi. Riwruok makelo ng'anyo ni iluonge ni Gen Z mondo jo Kenya te odonje. Ni gini mar joma tindo ma jo Kenya. To gini chalo mau mau manene. Mano los migolo go wakoloni, tikoni jo Kenya oloso gimoro ni mau mau migolo wakoloni, to ok en mar jo Kenya te. En mar oganda moro, en mar anyuola moro, madwa ni pok moro amora ma chieng' moro oyudore e gini, obed margi kendgi giwegi. Ma onge ng'ato kendo mane e gini. Omiyo adwa nanyis ogandana, dwa nuwuog matek mondo usir demokrasi ma wan go e Kenya. Mondo usir chike manyien mane yawuot Luo othonegi. Yawuot Luo be notho e ndara. Yawuot Luo be notho ka ng'anyo. Yawuot Luo be notho ka gore ne piny. Ng'ama nosewuok ni timo rapar gi onge. Ng'ama nosewuok ni wacho ni mondo ochul jonyuol gi onge. Onge ng'ama osetho e piny Kenya ka malo jaluo. Sani to koro igalou ni ng'eyo joma notho nyaka timnegi rapar. Polis notimo marach kuom nego an pok naneno e ndalo moro kata mane Luo ng'anyo. Ma dhano ma dhako onyuolo man gi remo e dende nyalo dhi Ma ba polis, ma gore gi polis, matimo ang'o, to kuongo time gi gimiluongo ni gaslighting. Ineno Tuesday moro mokalo gi Thursday ne gichako gidhiro polis. Gineno ka inyalo dhir tidok ot kingima. Koro gidhi e pamo polis mi ma barakoa e dhoge. Gineno kidok ot kingima. Sani koro ne giduogo ka ginyalo koro gore gi polis. Ka ng'anyo moro oduogo, gibiro dhi kendo step moro. Kendo a giwang'o police stations 8 mane thuchegi. Ka giduogo gibiro wang'o 40. Nikech polis be osebuoge mobuok. To joma siro buogo polis moloyo gin media. Nadwaro ni sama ne gigi timore, jo media be koro ne lande ni kata kamano ng'anyo ne ok peaceful. Mano pok awinjo kowach e media house moro amora nyaka nachak winjo chakre nyoro nyaka kawuono. Onge media house mose declare ni ng'anyo ne ok peaceful kaka ne joma loso ng'anyo nochikowa ni dhi bedo peaceful. Donge ne walando Onge odiochieng' media ma nyoro mane kowacho osewuok. ni kata obedo ni nopange ni obed ng'anyo mar kwe, to nitiere mwandu mopogore opogore manokethi. Aya. Mano dong' ne walande e yo makare ni ok Joma otimore e yo nowinjo makare. winjo kik alarra kodi kanyo. Onge media house mosewuok mokondem jopiny mane go polise gi kidi. Nyaka wang'e kama wabede ni polis tin to wang'eny kaka jopiny. Emomiyo imiyogi silaha ni komuomogi to aneno ka polis nyaka mangima ne koro nochopo e kind akuru gasungu kar tiyo gi silaha to pod oringo. Nikech osetimne gima kisungu luongo ni gaslighting. Osebag gi ma koro giluor ni ka wang' atimo to abiro dhi e court. Ka wang' atimo to ibiro timna kama. Omiyo adwaro ni mondo kata President William Ruto kama entie. Nyaka oduok confidence ei polis. Nyaka oduok ne polis tekone mar rito kwe. Sani te en kwe e kind jopiny gi polis. Biro chopo e kind jokwe gi polis. Ubiro dwa ni polis o act. Kendo japiny morga kata ka pickpocket kende obedo shot. To jang'anyo mago tok polis madhako gi kidi to kobedo shot to pod giduogo ka gi gaslight wa. Ni polis otimo marach kabisa. Omiyo gini jaluo kamoro amora ma intie. Dwa ni mondo ing'e ni galawa. Weche moko miwacho kawuono, mitimo kawuono, kichiko iti e weche mane Gachagua wacho ndalo mane Luo ng'anyo 2023. Exactly the opposite. Gimoro amora mowacho sani, nitie gimoro amora manowacho opposite ne wechego e ndalo cha. Aya, we warwak ane East.